Derepe mag loche madhi e wuodhe maboyo matiyo gi apaya maduong' ma Kisumu kadhi Malaba ywago chal harita ya apayano ma giwacho ni imonjogie kendo ikwalogie kata godiochieng'. Giwacho ni monjgi thothne itimonegi e sama gintiere lai ka girito mondo mi opuodhgi kapok gikalo e tong'no, gino ma giwacho ni miyo gilal mathoth. Jailita Negiler. Dugruokni mar gechegi mag trela osebedo ka neno kinde ka kinde e boma ma Busia kod Malaba. En dugruok manyalo dhi nyaka bor maromo kilomita 40. Dugruokni masani kelo ne derepe trela gi paro mathoth kaluwore koda monj makoro jokuoge timo kendo mayo gi mwandu. Nyaka sani derepe maromo 20 osemonj. Pande wa Kisumu Busia Road kumekuwa na uwizi, madereva wanakatwa na kunyang'anywa mali yao ambao ni masimu na mapesa. Na pia kuna madereva matangi wananyang'anywa vitu zinaitwa dipstick. Dipstick ni zile za kupima mafuta. Changamoto kubwa ni hapa sasa tuko na Malaba, it's about jam. Jam imekuwa for the last 1 week tuseme. The main cause hatuna habari, the main cause ni nini? Ukiangalia upande wa Uganda, skana iko sawa. Of course hata wameongeza skana zingine. Lakini bado changamoto ni kubwa. Peter Tanui en achiel kuom derepego. Owacho ni giyudo lal mathoth ka koro chuno mondo gichul jomondikogi ne lal makamago. Pesa mingi sana ambapo unapata dereva anaenda kukatwa kwa kampuni. Na kingine kabisa kubwa ambapo inatuletea shida ni kwamba kumekuwa na wizi wa mulika mwizi, KRA gadgets. Hizi KRA gadgets ni ajabu sana. Kwa sababu outcomes saa zile unatembea barabara inakuwa monitored. But once ikibiwa signal hakuna. Tanui dwaro jatend migao mar apaya mondo lim apaya no mondo one kaka oloso wach arita no. Ywa kod kwayo makamano bende ichwalo kod dereva machielo Mohamed Edan mawacho ni kata bed ni piny Uganda omedo masinde matimo pim, dugruok pod pek kendo chendo mag puodhogi kale boda pod yware. Pia serikali na anda KRA kama wanaweza tusaidia pia tujue ni nini hasa kinasababisha hii jamu. Kwa sababu jamu kama inaweza enda sana inaweza kuwa ya 1 kilomita, lakini sasa ikifika 30 kilometers na hakuna kiini, pia hata sisi madereva tunaanza kuchoka moyo. Kopogore kod mano, giwacho ni apisa magarita e piny Sudan bende rocho ratichgi kendo chwalo ywakgi e mbetre piny Kenya e pinyno poko golo pogruok moramora. Sudan imezidi. Atupeleke mzigo Sudan imezidi. Madereva wanawawa. About I think 3 days ago now. The latest report was last 3 days. Derepe gikoro chiwo notice mandala 15 mar chako ng'anyo kaponi ywakge biro bedo ni okoket kare. We are going to put down our tools until kieleweke. Dereva apate haki yake.